Machiegni kamoro amora ma intie janeno mar LTN en thuolo maber wachako romo kodi chang'wen sama chalo kama endi ng'eni magi seche mag dak achana. Ang'eyo ni iseikri okang' noendo mani kare isechiemo kendo itoma mondo mi koro wachak chenro ni endi achiel kachiel ka wan kaendi gi jahocho ma bende en jadolo marahuma ma en mama Nerea Mbewa. Tinde en go mar bishop mar kanisa mar Hope for Good in Christ. Correct. Kizungu tek Nerea. Kizungu gin go jongere. Lok ne gi dholuo. Hope for Good in Christ en ya geno maber kuom Kristo. Mane kanisa ne to intie maber. Antie maber. Ngiro kamana ahinya. Chakre juma mokadho kane wantiere kaendi kane wadonjo kuom jodongo ywak jodongo dwa chwe gi tonge. Weri kodwa. Inang matagi ko. Wach nitie adiera. Wach nitie adiera. Koro kan nitie adiera jaduong' wuoth magi jiwode. Jaduong' koro chaka nywandre ni koro kwach ni. Jodongo beduru mos mano gima ncho wacho niya odwa dhi ketho ne joma ng'eny. But inyalo bayo kaka jaduong' to ng'e kama ibaye gi kuonde mibaye gi mbese mibayo go. Joma tindo be ywak ne gin giketho sura mar joma tindo. Joma tindo ga ma wigi ok ti. Ikoni joma tindo ma wigi obdhe kwath. Ne ko yudo jaduong' ma koro en jahigni 60. Bedo ga beach. Idwa dhi kode kuri. Ni ema golo pesa. Ni anige pesa. No kabisa. Wanasema siku hizi hakuna mapenzi ni mfuko. Koro mano rwere. Siku hizi ni mfuko. Mapenzi unaweza penda hata ng'ombe. Unaweza penda hata mtoto wako, unaweza penda hata mama yako, unaweza penda hata gari yako. Koro ngege moro ni mapenzi. Mapenzi manitire ni mfu. Upendo ya gari na mapenzi iko tofauti. Lakini sasa wanasema ukipenda gari hiyo bado ni mapenzi tu. Lakini sasa ile sasa mtu na mtu saizi ni pesa, mapenzi iliisha. Kwa hivyo sasa kama una kakitu kauka kando. Kauka. Tokoro jodonge mane gi kakitu. Kigire taya magi kano. Gin gi gimo. Nyuol be nyuol gi pidho nyithindo mosomo be medo gi bugo gi. Ko jaduong' ko gi pesa mana okwaje mo winyo to oroko guto dhanjo. Maduong' to liel mos. Koro wadada mare prep ge yudo gi. Timi 1,000. Kesho pia ni maisha London. Koro mane kaka wachi nitiere Nerea machiegni ahinya kamoro amora ma untiere. E chenro ma wadhigo nyime sani ni endi ang'eyo ni wikru mar winje nitie penjo ma kawuono mobiro kaendi adwa mondo mi walosie tabro somo gi achiel kachiel ka wadhi nyime. Ageno ni sa bro romonwa. Wach maduong' penji ka Nerea ni mede uru sa. Nerea an Osborn Ojwang kawuok Nyakach ka Jimbo. Sa ema kwayo ni mondo uwuoye kod Nick mondo umie chenro mar Dak Achana mani Lolwe TV thuolo moromo opuonjo ndi turima. Osborn nyaka idomo do mede time. Tingini oko wacho nono med dakika di. Oko wacho. Oyo, odo mana time mantie no tin. Tiene ne. Kata ko media beach bro imenyalo rome. Ero kamano wuodi Nyakacha. Niko mosna Pastor Nerea an gi lwenye oda dichuo ma adak godo duogo e ot sama en emohero to ochanda gi chode atim nang'o konya uru. Gimang no mi dichuo no duogo e ot sama ohero. Kiti dichuo e wich. Koro en seche duto en ng'ama right onge samo kose. Koro biro nikech mano ode yimbe ndo goli dala wukeli ire. Koro nyatimo ni timo odhiaka kaka odwaro nikech mano ode. Koro kada koduogo modeko don't worry nikech mano ode. Nerea. Mano ode ndanga duogo nindo oko kalori to duogo. Oko nindi. Mama no koch no nindo. Wach ni chwaro no duogo e ot samo ohero. Tino tieno tulu onyalo bet kanya ka sochiko to duogo. Pok oko wach mano nindo. Ko ngane jajuok eno kanya sa ochiko. Nerea sa ochiko inia kure. Santi tinde lor club ji ok dhi e club nyaka ne korona chakre dwe mar 3 higa mokalo. Sani dhi ga achiel. Ngani nindo mna oko ka gari. Obiro moleo eno dhi ga kure. To chiegni be ywak no chodo excess. Yano chodo ya kupindukia mokalore. Koro chodo ne ma koro olali ema. Koro gima dipenjo dhako ni to oparo ni ang'o michuore timo kama. To en ko timo nonro mare uno oparo ni bed chuogni orwake maber mondo dichuogni ndi obed ni biro e ot chon. Kech ng'ama dichuo chalo pusi. En kama ibane chogo, kama ibane imiye chak. Kanye musiko go miau. Abenyo ube uwi. Ne kare ng'ama dichuo chalo mbura. Paka. Mbura en kama inana miye chak timani pus. Mane kama dichuo uyuru.
koro jaber. Bo miyo jaode ni pusi chak. Pusi ni be imiyo chak mondo miyo okwote chak. Nikech kapo ni ng'ato odhi omiye chak diriyo didek. To maigo. Koro mano koro en bora joka. Omayi. Koro en kamano. Koro miyo ng'ama dichuo e ng'ama yot maneji malich. En kidonje chunye. To idonje chunye kokadhe iye. Itieko wachne. Chiemo. Chakula. Ng'ama dichuo to en mogo. Adier. Wuon Nancy wewe kitedo ne sani ne kaka komondi sani usetegno kuma tango terie onge. Lakini wach kende bro romo kori. We nikech no denyo. Ni pod idhi kadolo ki idhi kure. Nyaka iduogi nyisi ma wuon Nancy into kadolo kama ni dhino konye nade. Kakech kae. Dhako maber wuok dhi kadolo ka chuoro oseyieng. Koro ka jaduong koro yueyo mo somo na gaset. To ni dhi lalruok to pod jaduong kech kae. Ogwei ka buro kok. Mano endo lok lembi ma kibiro ne to ni marola. Roto kuinjo lal. Ineno. Lok lembi maber na. Rok lal. Mago gik mogo ringruok to ro ni chunye moka yie gigo donje. To iwe jaduong ko chiemo na. Dongok mara mama ne mwa penjo. Mwa penjo mama ndo bo miye ga chiemo. En treatment mo treat go chuo. To kata sama gina gi jaode ni ka gin gi jaode ni mano wach ko chi gi wi ywaere or malo sama una kode bi miye chiemo morome. Nikech samoro mane omi wuok oko nikech okoto sheka. In bende koka wi wach wi chalo nyuka ndim. Okikonye. Samoro bende goyi go mukumbuni unjo hobdho chunye. Obiro dhi mama in be nonori ichal nadi. Jomoko bende kone ni ne tero ngedno kucho sangapi to ng'ato to yudo maume kaka no Daudi. Daudi no go nget magara kono ng'imo timo to dhako cho ume. Koro Daudi. No ume kan matimo. Daudi no ti. Makato luone mongede to koro koyo chame. Eka jong'ad ne rieko no wacho gimo watim. Wowuotho e pinje ruodhi mag Israel gi. Mondo oyude nyako moro ma jaber matin ma nyarito ruodhwa ni. Nikech ka oyudo nyako moro matin ma nya nindo bute to ume gonge to nyalo mede liet ruodho ok nyal tetni ahinya. Eka ne giwuotho e pinje ruodhi mag Israel mine giyudo nyako Abisagi. To ka giyude to gikele ni Daudi. To muma wacho ni no ber kabisa. Koro no yie dagi Daudi maonge muche no. Muma wacho ni no nindo abu Daudi to ume. Koro liet moa kuom nyako ni gore kuom Daudi to nget be mede mi Daudi koro no we tetni. To Daudi ni kero no chame malich machal nade. Coach Daudi ni mako motimo teterere. Ka umedo ngede wiye. Mokele nyako mabende pod tin ma jaber. Kure ka coach nyako ni wuog mabe transmitted kuom Daudi ni ko chama malich manade yawa. Daudi no otika thigo mok nyal kata. To Daudi ni kara no dak ne. Daudi no ti makoro tetni. Otetni yani koro nyako matin. Koro yud ni nyako matin ma jaber. To muma wacho ni onge gima notimo gi nyako no be ok gibede achiel kaka dhago dichuo. Gima nokel ne nyako no kech mwandu nitie nokel nyako no mondo med liet. Ninda ndabute to ume. Nothing else. Koro nyako ni transformer. Nyako no transform. Okuyo muna liet. Oja. Daudi koro tetni maleke nego ni ter. Kama bati mo walre. To koro mama wacho ni ne gidaka kamano. Liet kende mo nyaka Daudi otho ko miya liet. To ma nyako machal nade ni. Mano be nyako ma Nyasaye nodo ni chunye nikech tin potin to ber be mama wacho ni no ber zaidi. Mama ni samoro. Okrajo kapinga mama to king'iyo gino in real terms. Jaduong' matetni ma en dhoge otetni ma ongedo luoni aluo to pod tetni. To ne nyaka omne mondo mi koro kwene koyo. Kamano. Liet koro nyako ni chalo ne kangaru ng'eni gi liet makata ka theluji omaki yani ai somo ko kuomi to kwa kangaru biro idho kuomi kama ai sema leny dhi tidong kiliet koro nyako ne chalo kangaru mago kaya indi bukundi ne kaya za bunuasi mago gin sigana nikech gino ka nyalo kaka nyalo timre onge nyako ma jaber matin to biro ir Daudi to Daudi be ng'ama dichuo koka Daudi ruoth to ruoth moti makoyo chamo mok giki makato umo ngede omedo ngede to pod koyo chame cham mana bosome maber nyisa ni en mama dia bro this First Kings achiel wes achiel nyaka 7 onge wach machielo mantie kae oimore mama Nerea an ken mar Kanyaluo Omboga an gi shida to adwa ni mondo ikonya an wuoyi mar 4 dalawa to
kinda ok osebedo maber gi jonyuolna koa higa mar 2006 nyaka sani. Koro kane ochopo higa mar 2020 to ne omera maduong' otho. Mane aduogo dala gi chiega kasto achien yuochena owe wuoyo koda nyaka gi chiega. Koro an be ne avumilia tu, koro dhoga omoko. Moko ariyo to an go e dala kanyo, to kadhi kamoro kata chiega ok apani dhok moko en gariyo dala kanyo. Dhok moko ariyo an go e dala kanyo, to kadhi kamoro kata chiega ok gony dhok te e kul, to yuochena to gonyo mana mag mama wa kende, to maga giweyo kanyo. Koro wachno osebedo ka en wach marachna, to mano omiyo achwado yuora mar ariyo. Koro ka mama noduogo to oyanya mokona ni mondo adog katera kuma ne onyuola. Lord Jesus. Koro an bende achino kurumo. Gino chakre mabedo kamoro ka men gi dhok ariyo e kul, to mag igonyo moko to mag iweno. Dongo tieke nikech owacho ni mino yanye no dog katera kuma nonyuole. Finished. Mane ni mama ni nonyuolo nyathini gatera. To kata sama nonyuole gatera nik, en nokia no dhi katera monyuolo go nyathi. Nyako nyis nyathini. Mano kuma mama wiyo mbache. To nyathini dongo ng'eyo. Ema piny. Yo chuni nyako chako lerne. Matini koro yuochine men go ariyo moko gi gin manonyuolo gi mondo yawuot mama ni. Mag chwore sie. Kwende ni nyathi atera. To ka nyathi atera, nyathi nonyuolore kende, dongo dhako ni manodhi manyo atera, matero miya ich. Koro gini litne bwana ni. In fact kata ka ni Yewo yang'we nyathi mar ang'wendo wadi maduong' ka koro nosetho doko mondo dag dala gi. Ting'e chakre higa mar 2006 pok gibedo ka gin maber gi mama gi. Pok odok dala. Koro kano dok kano wadgi otho kodhi dak e dala. To koro joge nyaka gi chiege ni joge ok odwar. To en gi dhoge moko ariyo kanyo. Koro sami gonyo dhok moko to mage giwe kul. Koro ncho miyo iye wang' mochwado yuore moro kanyo. Yudo nyaunyo maber. Loke nyaunyo kabisa. Kose loke nyaunyo to min gi nyisi ni oa kanyo dhi katera kuma nonyuol. Ng'eni mama ni mawiye thik, mama ni mapacho kti. Ong'e maber nonyuol wuode katera. Isitoshe en mano manya tera mondo tere ka chwore otho. Atera ni emo miye ich monyuolo go wuoyi. Haja gani? Ochak wach ni nyathine wach machalo kama. Nyathine no katera kucho kende ka wuotho gi tiende ka biro. Ng'eni kata ka en in gino let mang'eny. En wach malit nikech pok aneno miyo makwedo nyathine. Inyalo kwedi gi jomoko to mama ni ok nyal kwedi. Koro mama ni okwedo wuode ni nyaka gichiw wuode. Gima wiye nyalo timo maber en ni owuog e dala ni odhi oko dala ni. Nikech magi gik mabiro miye mirima. Odhi timo gik maricho. Odhi jemo ka owuogo yamo kudhe kamoro. Odhi timo gik maricho. To konyalo wuok bende, wuogo go odhi oko dala nikech bende en wuod atera, ok wuod dala. En wuod dala no. Dong koro en wuod atera, osepoge gi jowadgi. Koro iwacho ni okay, kaluwore gi gima mino wacho. Osebedo wuod atera. But en remb mama ni. O accept komondi ni en wuod atera. Onyuole be gi mama ni, owuoke in. Mano bende en minigi no kiko ting' dhoge no duokre go. Mondo mi kare obed maber, minu ok nyal duokre kata koyanyi, wene aweya kore. To manyi kaka duwuog e dala no, dhi oko dala ne en owuon. Mondo bed gi kwe. Okwa dhoge kien. Dhoge go bende okwa kien, mondo were gi yuchine ma koro sechako chwado gi. Ng'eyo bo chwado gi kabisa mo hinyi kata moro. Makata tuoche nyatue nikech jogi ok dware. Koro iyowe wang'. Obendo osebedo kuonge gi jogi since 2006 nyaka 2020. Mago gin 14 good years. Wada, makata sama dok no winjo dog wiji tani jok ok dware already. Doga kung'e ni awo dhi oikre mondo yud kama nyalo betie maonge wach. To mine weuru pogo nyithinde u. Nyithini ing'eni miyo nyithindo te oge thundi. Gin magi nyithindo oge thundi te. Koro kwach gima kono ne nyathi. Be ko winjo nyis nyathine duge. Mano imiyo nyathino gweth. Obro kawo gweth mana nyithini moko kano ne be ni bedo go te to odhi godo. To chieng' moni bede kama ti home nono. To gima nyalo nyiso bwana ni okonye mine gi konyalo. Nikech ochiwo luor ne mine gi konyalo. Be ondikie muma. Ni tim marach ilogi tim maber. Koro siko hero mi. Gik monyise gi huma ka osewacho no ni to kawo gi mwanyise ni kiki dew kata ni tinga dhi nyono ni dala wugi dhi go dala ni manjo kanisa nere ni kae uyibiru chung ni e dala. Koka chikara chwonje gi. Chikara chwonje. Dongo jakara chwonyo Kanyaluo. Kanyaluo mboga.
bas yo mnerea e bate kanyo entiere kauma kanyo kanjira kandiege idhi ka unerea kanyo mondo binyo ni dala ichak dala ni ichak maisha ni weri gi mama ugi mondi ya wute to here zaidi but mama iti here kabisa kendo konyo molo kaka kony ka nchi konyo mokwongo. Hello pastor, an George 35 years ne kendo to ne an gi dhako mane owere gi chuore miluongo ni Caroline Onim manyar Kajulu ma jahigni 30. Janyithindo 2 nobiro gachiel lakini maduong' to nodong' ka chuore. Jaber nowuok December ni odhi liendo waigi for 1 week. After 1 week nonyisa ni aorne fare oduogi ni Katuma. The next day noloro simu for 1 week koseyudo fare. Kane agocho to simu omak gi ng'ama dichuo kara ng'ani e chuore chande to okona ni ok odok ka chuore. Koro lepe noweyo e oda. Anyalo wang'o gi kose wito. I want to move on. Ok anyalo bedo gi dhako ma jadoho. Jojo kweni ok anyalo bedo gi dhako ma jadoho. Odwa wang'o lewni kata wito. Koro adieri ing'eni gino to en kanyo to en ga challenge. Gima jojo konyiso ni nyithindo gionge gi nyathi moro amora kendo mana manen go gi chuore cha. To dhako ni kara nowe nyathi ka dichuo machielo. Koro dhako ni ok ja adier. Lose gi mon ma inyuolo gi nyithindo. In fact, minyuomo gi nyithindo. Ka dier to wuondo ng'ato to kelo chandruok, ok obiheri kendo kinya dok tamruok tamruok wacha diera nyalo miyo ng'ato riembi. Makara ne ok ojariembi. To kosewinje ite ni kare mama ni wacho mana miriambo. Koro hera ni kode ong'adore. Kuom mano mama nowinj bende ng'ani jadier ni in gi chuori nyathi achiel weka chuori to in gachiel ma mibiro gono. Tinyisi adier ni an gima noketha gi chuora en ma kod ma. Ariyo ne mane jaricho mang'eny nikech owuondo ng'ani ne odhi liel kawaigi motiek wik achiel modog ne chuore cha mokone chuore no orne fare machak orne kae to miyo chuore machon cha sime mamako. Nyiso ni kane en gi dichuogni ni ok omiye luor ka chuore, yani nitie gima notemo timo kanyo. Kata ka nobiro choko mwandu you never know. To ai to okawo gima time marach nokawo simo miyo dichuo wuoyo go gi dichuo machielo. Amor gi nyathini nikech okoni manyise kaka otim nikech odwa no move on gi ngimane. Kan ba yiene mondo move on. Nikech ma ok chiege. Ma chi ng'ato mosedok ne chuore. Move on please. Nyathi mano we kani ema ka nyathino odhi go. Ok apar ko we do ndiki. Debe ni ok we nyathi to dwako nyathi tero ne min nyako ni. Kopo ni no weyo. Ai koro lep nyako ni otene min nyako. Oting bende oter dala. Ka ok ni en moko otingo onyo kata ko. Tindi gimoko iko kaka parcel. Kata ka nyathini duongo nya kete mtoka to dhi gi. Ka nyathi mondo gigo mondo wuogne odhi mbele gi ngimane. Mano koro ok en dhako minyalo dago kech onyalo kelo ni tho kata onyalo kelo ni chwanyruok e kindi kod ng'ato. Mine masani kinyuol in gi nyathi simba to wach ni in gariyo kata in gachiel mondo mi ng'ama ichako dagoni ong'e adier. Magi gik ma samoro ketho ahinya dak mar joka ng'ato. Ok en gima ber. Mi aparo ni kik owang' lewni gi. Be kik iwitgi. Dong in gi pesa mo matin. Ng'in lewni wa keseng'ino gi kusigo, ing'ino ng'ina kusigo maber. Tidhi keto kaka parcel. Timiyo easy coach kata imiyo guardian kata imiyo ang'o e chiro ma next kanyo tinyiso min gi ni gigi nyari aseko gintie kama idhi kawo kaka parcel. Kata ka nyathi nitie okow ka parcel. Nyathi nyalo kawo kaka parcel. Hapana, ochulo ne mitoka no. Mama iti emioro kaka parcel. No. Ochulo mitoka, oketo nyathi to nyiso kondakta mar mitoka. Lorna nyathini kama. Mano dongo ore. To mana kosenyiso joka ni nyathi dhi. Nyathi ang' sama kama. Mondo nyathi kik timne marach. Kech nyathi to onge makosa motimo ni. Koro mano e gima koro tem mondo mi otim mondo aye weche mang'eny ayo many nyako moro. O move go on. Magi moro 28 kama. Koro kik odhi ka ja 30. To heto ja igni ja 35. Ja 28 no unyalo chako dak godo mondo chako wuoth manyien. To kidhi kawo kukuru kakara machielo ma ja 33 kango malake ni oseridre kabisa. Jonyonyo bara ma koro wang'e kong'i to iweno ywa. Lembe be jonyweno nyiero. Ma koro ng'ini koro king'iye mos maber to chalo mfwano.
Itema ikawo moro matin. Kata ja 25 ober go. Kata ja 25 inyalo kawo mondo mi koro ichak ngimani, ng'ama nyalo luri, ng'ama nyalo ng'iyo ni in dichuo, mondo mi ngimani kik mondo mi okethre. Pod you are young, you are 35, you still have some future. To nyako no ng'ama nomiye? To mago samoro no romo godo to yiena e kanisa. Wenjao kanisa, wajno rom ge chiro. To kanisa bedo ji rome. Ka ji rome kanisa ten gima ler ma ji nyaka nonore bwana. Kanisa ka batire ji nyiri wale. Kanisa mtire we nyiri biro ge skade moko mangus ma ok nyal kata moko owinjire nyim Nyasaye. Gibiro manyo chuo. Chuo biro manyo mna mon kanyo. Endo nyako moro so. Idwa wacho ni joma wan ge kanisa gi oko war ok lem, gibiro manyo chuo gi mon. Nitie bendo biro menyo. To kanisa kanyo donge ji yud draga maji kendre. Yes. Yeah. Kendo koro sani mondo mi koro i attract chuo mantie kanisa. Donge koro ibet irwakri kaka idwaro ni ber mondo mi attract. Yaani rwakruok moko ber e nyim Nyasaye. Apana. Nyasaye mondo konywa, kanisa ma Nyasaye miya ni to kik gidonje gi law ma musiko rieyo ni kowuotho. To chiek mabam ne dong du. Mano da agoli akwere. Igolo ji. Akweri. Alunga moza koni. Gimitimo ni ma ok mi nying Nyasaye duong. Kata Nyasaye midwa no konyi ok bi konyi kech kaka icham. Girwake lewni moromogi. Gima longo midhi ke kanisa. Ok en law material te mar law no dong ka fundi. Okaw mana matin mano twang'ne ni. Ok okopify mfwanda kaka rwakora. Obo rwak kata kono neno ti to obed moti odiochieng' Jumapili kende. Chieng' modong obed nyako kohero. Aya nyiri winjo wach kanisa ne rake dhi eti yo nyisi ni iketho duong' mar Nyasaye. Rwake law moromo material kani weka fundi dhi yo. Wadhi yweyo. Ka waduogo weche nitiere mang'a wadhi go mbele. Antiere bende gi wache nitie osiepna moro ma wuone gi otho, osiepna malich ahinya. To ok rach. Nyasaye ong'eyo. Waketo mana kwe gi lamo. Erokamano, ma en DAK ACHANA. Waduogo e thuolo mok lach. Machiegni kamoro amora ma intiere wadhi nyime kod chenro mar DAK ACHANA. Kawuono ni endi ka wang'iyo penjo mane obiro kaendi ma bende nuoro ka gi kacha, omiyo en kindego eko maber ahinya. Akwayi ma mondo mi wadhi nyime gi kelo penjo. Aneno ka ji mang'eny be osedonjore koda kaendi ni mondo awe ji okendi, awe tamo ji moko be nyisa ni puonj ji maber, uru puonjo ji gik moko ni kare. Mago te gin paro manitiere kaendi kendo wamorogo kaka ukelo. Koka mano endo, Nerea we mondo akue kendo bende gosiepna mana nyisi chande. Nyinge en Ezron Owuor Opolo. Maendi en wuod Nyatike Migori. To ng'eno olalo wuon gi ma bende osiepne kabisa miluongo ni jaduong' makoro ma Nyatike ni endi. Nyinge owuon iluongo maber ni Robert Ouko. To jaduong' Ezron Opolo emonindo. Ezron Opolo ni endi en wuod Nyatike to en gi kijana manopuonjo maber ahinya. To wachre ga ni kara ng'ato kotiyo maber kuom nyathine, mipuonjo nyathi maber, to en mwandu molo kata bedo gi mwandu mar gimoro amora migeno. Omiyo maendi en ng'ama osiepna kabisa. Koro Robert niendi en be ojagor. Kendo wadhi kode gik mang'eny ahinya mag gor. To kang'iyo gima koro ne timre niendi en gima ne tek. To akwene gimna hawi ni seche matek kama niendi wik jaduong' maber e gwengego eko mag Okenge manendo kadem mantiere Nyatike. Maneno kor gi Hans. Ma bende en director na mar kamera kaendi. Koro Hans liel nitie bende gweng'u kanyo. Mano bende wawacho mana kamano. Odhi ogore kuom wadgi. RIP. Rest in peace jaduong'. Nerea, nitie penjo machielo michako biro kaendi en ni Pastor Nerea, pak gi mos makende ka un kod Nick. Asetemo ndiko to ok som, to dhako sanda ahinya ne wach simu. Kata sa 8 otieno to ochat gi joge mohero. Anto ok odwara. Kar pien ka to lweny oko. Kar pien ka to lweny ok odwara. An Walter Onyango, jaseme ka dipir. Undi good home. Ijaseme ka dipir bwana. Dhako no osandi hao. Ni uchati gi joge e bathi ka. Ondiek wuod seme dier.
dwani mondo wamanyre e tok tent kacha mondo walose tent marachar emwalose nikech dhako ma ok miyi attention nerea dhako kosebedo ni koro pache osewuok kuomi weyi una kode kanyo endo nikech ni chiemo chamo ni koro ni rufo riwo tado riwo mago gin waste of time. To ka jogi yie kibe ahinya molo wuod semeni oseto dhi to koro mondo dhi ir jogi nikech ng'ama dichuo kaneno gik makamagi botimo gima rach to be ohinyore gino hinye to nyalo muoch motim gima rach kata ne nyako ni hinye seriously. Bwana lose gi chiegi ni nyise ni ochopo mwisho, either odwa dak mondo los dak maru kata odwa bedo gi joge ma josimugo. Nyako bende otima make a choice. An mingina Sandro aga ni nyathi ma nyako timo dichuo kamano. Idwa nang'o? Mano penye masani, today's world, onye digital age. Yawa digital age to gi analog kare ber. Analog ber. Ne waluor ma Kata ma dichuo no kama kata mfunya ni igo gamba ga chuo gi dichuo moro. Ti inyo na kiluor. Mon masani okoluoro chuo gi nere. Okoluoro. Ai chuo masani bobe obedo too soft for women. Ang'o momiyo? Ma ok ang'eyo ni koro ni iwacho ni koro mani koro ni en modernization kata civilization. But mano tatamra. Dhako kata kapo ni dwani mondo mi ochai, kiko chai mokelo nyaka e ot. Mano koro rach. Nyaka kamonde ni ochate gi ji gotieno saa 8. Mani en kata ng'ate modonjo ot ka to nyalo duoki kaka ohero. Mano dhako maonge luor. Already gik motimo go nyiso ni ok oluoro chuo. Ochae. To mama wacho nang'o? Ni mon nyaka luor chuoge. Nyaka. A must. Mano gima chunore. To dichuo nyaka her. Ka dhako oseluore to matik era biro. Koro ka gik moko ariyo go te ok timre ka. Dhako ok oluoro dichuo, era kutang' bi. Ok bi. Koro gitimo ang'o? Kendo kata ka dichuo wacho ni chiego chae ni tata here owuondi. Oriambo. Owuondi. Ihero mana ng'ama oluori. To wuod seme. Akia kumudake, akia udak Nairobi. To bundles mochate go gi gin ma donge pesa mimiye mar chiemo emo ng'ado. Koro chat gi pesa chiemo. Bo nyalo wuondi motedo no rum keche chuo moko ok dhi jikon bok tim shopping. Motedo no rumo, sukari rumo, kiang' rumo tigolo full double mar pesa. Ma emo dhi ng'ado kodi gi edier. Mando monte mote. Ok te. Mon muoro pesa ne rea. Pesa te muoro. Kata in wuon nasi komi pesa dongi idhi to igo kwandi ng'eni ose mi budget. Nitie budget igo budget dere, dhako go budget dere yo. Nitie budget mo present ne wuon pargi. Ni jaduong' mae gik mwaonge godo. Ai koro nitie mare moro abendo. Masama ng'odhi e chiro. To koro nyonga. Koro nyio gimo koro onyonga. An to kendo wuon nasi no dago mopogore. Nomiya pesa didi koa ka msara. Akia gima natimo gi pesa. Tinde dongo ne en koro ting'eyo ma gik moko biro. Ni mesa gi pesa. Akia gima natimo gi pesa. Kech kaita chino kona ni pesa ne atemi go mondo anene ka diti kode dwe ngima. Tinda. Mai koro in koro iloso go yore ni. Akia gima natimo ok anya paro natimo kama. Iko dalau. Dalo. Dalo jabe ne paratin kata paro na kono mama pesa ne ongi. Akia gima natimo gi pesa. Koda nadhi ang'e gik moko dichiel murumo dichiel. Akia. Idhi nyaka kata lau samo. To loro ni koro kacheka mi pesa ne atemi go. Ne ok miya koro ng'iew gige okelo. Abe koro kachandra. Piny atho ne Jumapil. Ibe koro yiego kama. Dang' atim nang'o to sehewa. Koro miyo ang'eyo ni budget kigoye kamano. Koro ng'eni bundles ma nyako ni onyiewo gi pesa moko modong' e wiye marupurupu. Dhako ng'e dio pesa. Dhako dio pesa makata makaruni ndokech. Otwe okanda moko. Kendo tamo kame kane no kifweny. Tene odika. To pesa be mari. Koro gima thaga ni jaseme ni wuod seme ni oketo ni en dhako ni chat saboro otieno bundles gi into dhako ni masaboro otieno kore ko chat ni nerea. Ochako nade? Saboro. Ochako nade? To saboro ni okama ji ninde ing'ado chiw chat to ng'amu chat go ni tok ninde. Saboro ni koso mama ni jakong'o. En sa yuko jamna koso en sa chatting. En sa elo sava. To be mano ido ka sava no sel ji yweyo. To koro koso use yele koro ji koro chata mo. Nindo tagi duogo. But all in all en gima rach kabisa ka ng'ama dhako ok nyal luoro bedroom mare. Ma otime gik machal kama koro chat gi joge.
to dichuo ni bende koro dwani ratiche be koro dwani mondo mi koro e pien ka endi koro en tich matek. In fact ka diera ni to kitanda ka kitanda en mana mar en gi wach achiel kende ni weche ariyo nindo teri katielo sava tosha. Koro weche mang'eny mag chatting kia koro kanye ma koro dwa time ngono bura mi daw ne chuori e kitanda ka ok ne mano timre. Kitanda ni makar yweyo. Koro nyimo masani to kupuonji gi una ji ma koro jodolo in ja hocho be upuonji family life be ipuonje kanisa maber. Wigi chikore makati puonji kin kiduto the same thing emicha kiyalo. Anto odok nyal nango ichatango saboro. Ang'iti manade ni taselo dongeni gima kama katimre tasipimi maketi ka we uru chido chunji nitie gimoko mitimo me dala u ok dala wa dongine ja odata senye gima yin asipimi ipimi edo ka koro anyalo tim anyatim gima hero ng'ato nyalo ringo kuomi kaka tinga mar rola ing'e rola mar barabara to wuoyi ni daka ringe kuom chiege no bunyiso ka endi ni dako tame ni chat gotieno surely ni to ratiche be dhako ni ok miye kata kidhi koro ratiche dhako ni omiyo chatting ero chatting go samoro ero koro kanya magi chatie seche mag yuko jamna to gima penjo ni gima kama mondo mi ng'ama dichuo ibe penji okilosa kata gi jowadu moko omi advice anto jowadwa to kapenji a woman gima ng'eyo ni beni a woman timo ma chiega man manyumo ni okapenjo wadwa atiyo kode emowacho no jomo doko dongo penjowa omiyo kileka but aparo ni joma chuo asega nyisou stand firm, be a man, be the head. We mondo mi gino ng'e kata ng'ama dojo kanyo ng'e ni kaindi to match mora liele. Don't be too soft for nothing. Women kusenge ni soft kana rea wacho ni onyori to bange nyoro boy the wi me kodi nena kapet minyo koro wuod semene nyaka bed no kao marembe okete ni ana ero polo piach sweetheart babes unajua vile manzeni kufikiriaga joke kuna vile tu mimi kwa gatuna hata tu rada mob mpenzi wangu no sijui nini. There's nothing like that. There are times mag babes and there are times when we make our family stand. To koko nyal timo gigote, what are we doing with you? Nothing. Imi aparo wach moro ni dichuo moro nyo gochona ni monda nyisi ni ne gichwanyre gi chiege magisenyuolo nyoda ng'wen ma chiege owe modhi thurgi mochako kende gi dichuo moro ma jaduong'ne ma wuon nyako ni otho ok obedo informed ma jaduong'ne ni oyiki ok obedo informed kae to nyako ni chako wuok dala gi kako siko chuo nyachiege wuon mare modok ka chwore mano kawecha ochako aka chwore cha oduogo dala ka chwore manyoko nyiso ni wuon gi othoni ka nyithinde ang'wen ni koro ng'at penjo otim nang'o nikech en odwano we dhako ni kako tim nyithinde bokia dhako ni bose duogo kendo ten ne duoge oda na temo goyo kode e sime to ok awinjo kamara no ko winje kon kare ka ok winjo mara ni koro akia konyi to kon penj na nik nyalo konyo dhako ni wuon mare otho gichwanyore as giwere to we nyithinde ang'wen ka chwore odhi otedo ne dichuo moro then baba gi otho to konyiso wuon nyithinde then oyik baba gi okonyiso wuon nyithinde then otieko kwer wuon gi jal mano kawe mar ariyo cha kosetieko kwer wuon gi jal mano kawe mar ariyo takia gima notimo kindgi gi ng'at cha ogomo duoge ode koro ka chwore penje to koni ana duoge oda ir nyithinda koro no penya no tim nang'o koro jaduong' ni koro bwana koro ok nyal ke kode kamano dong no seke gi ng'at chuo oseke gi ng'at machielo even though kate ma nyithinde nitie kae masamore no nyuome mama e kama koro wacho ni mae kama kenye nitie kidoluo kuno kata no bae abaya koro no kuritre mar mondo mi obi oke dala kuma jaode nitiere gima koro mano endo koro nyiso ni koro timo oke gi ng'ama konembe no ke godo mano endo en ataro mar chik koro koduogo kaendi kaka ne poni ni en jaode gima ng'ani nyalo timo gima jama nyasi osgini kapo no oke gi nyako ni nikech nyako ni ndiko ng'eni noseke oko kochako dhi moriwre kode mano biro kelo ne chochni nyaka koduogo miuni koduogo gikuong gibed gi hore dala kuma ng'ani yaye no be ng'eni nitie jodongo gibuko manyne gi jama nyasi bro hoso gi kaka giriwre kendo kamoro adi achiel nona x anya nyise ni dhako ni onge gima oduogo ne ka nowacho na ni oduoge ode how sama ne wuono tho nokia ni mano ode sama nodhi tieko kwer gi ng'ato nokia ni mano ode nere mon mwa ji odagogi mon gi chal tino nunwa mama ok wacha mon gin mon te chuo be kare chuo te gima pogre mon ka indien mana tim
to rieko ng'ina ng'ama dhako ni ng'ama ane yot en ng'ene sasa unyalo dhi ng'ama dhako en ng'ama nie safari en on transit ma en kuma ng'odhi ochope ma okuto duogo no wuodhurumo gi kanyo but gi dholuo notimo gima ok ni kare kanoseng'e noseke mang'acha chane makoro ke motieko chik mar wuon mare to koro ok ochako duogo kendo gore kuom ng'ani makoro timo kaendi odwa kelo koyo ka gi nyithinde te koro gima koro nyaka otim kaendi en koro nyaka hosgi gima kamano koro itime manang'o ihose nitie joma nyasi mong'eyo mabiro hosogi maber e gik machalo kamago to dichuo maneno go chama to en chuore kata ka koro okego mar halo ineno kama koro kenye nitiere makoro dholuo wacho ni maendi kama koro nyuome en kama nyithinde nitiere ni ke mokegono endo ka gisemadho manyasi eka koro chiemo kata nyithinde ka gimoro timo nyalo yudo laini maber mar timo gik moko giluwoga koth ng'ato onge kamigi nitie shortcut ei jaluo kaendi onge shortcut kata achiel omiyo dhakoni mago piny ka SGR ni gino chome tier nyako madh manyasi to kiko bino delo ne ng'ani wang'e noduoge ode nokia ni mano ode mane gima nyorachna kiko bino delo wang'e ng'ani has to be very firm ondiek ioro ne rea ira apuonji nono dhakono kik iriwrigo podi kik iriw kode pien nikech oa bende koro dichuo moro biro iri ikia gimoting're godo tim nonro ni mos nikech nyithindigo pod nidi mingi to koro en wuodh jowuoth nitiere ga emo makaendi buk mar wuok dong Exodus en Exodus en odhi koro iluongo ni wuok gi dong Exodus en ga wuok en koro en Exodus en odhi kutoka koro aparo ni at this end dhako ni kata kuduogo dala niendi gi treat with a lot of caution to gitim piyo nikech ing'eni dhako ni biro biro machak tedo ne ka to bende dhako no osebiro gi rieko mang'eny mosoe buoye en ng'ama ne bayo oko ma you can't know ni be sama biro ni bo tingre ga ng'o omiyo ondiek nyithindi need you most nyithinde go ema mondo bed ni timo gimoro amora because of them mato min gi gima ibo timo samoro oseduogo mak mani koro kata koseduogo nyaka ludho luo moriere tir kata duogo koro ionge kode gadier be tionge kode gadier to nek to senyisi dholuo manyi kona ni mondo anyisi ni kowachi to anta wacho ni nek ilwar remb Yesu to gigo yot dwar Yesu mondo okonyi to Yesu isenyise donge koro abe amede gima koro en gi two options oyier achiel but madhi konye mayot yath dhi konye mondo Yesu en manyasi kweri iwinjo ratego nyi ora ir nek kero osemiyi duoko an duoko na nyi kwera ni nyaka be ni chunyi ok dwar Yesu te emidhi thoe kaw Yesu mondo ibed mangima manege onge ndiek marach intiere asomo penjo moro kaendi asepuonji hi Lolwe TV mimi ni dem 28 years boyfriend wangu uniambia anakunywa mara moja sana kwa mwezi je inaweza kuwa ataacha pombe ama ndio mwanzo ukoko unaalika maua cause akikunywa uchenji sana anavyoongea hata anaweza kukutusi yani huyu ni boyfriend tu okichwore wacha ni boyfriend wake uniambia anakunywa mara moja sana kwa mwezi yani obeloga mna kumana kose yudo tonglo ko tonglo rumo okomethi nyaka nene sasa hiyo mara moja pombe ni addictive na kuna uzoefu wa kunywa pombe kwa hivyo ile kitu tunaweza fanya ni boyfriend wako ongea na yeye asikunywe kabisa aache kabisa aanze kutumbukia na aanze kukunywa sasa ile mbaya ile kitu tutamwambia ni aachane nayo kabisa akwe boyfriend mzuri pengine muoane na una miaka 28 sasa hizo unafaa kuwa unapiga hesabu za kuolewa na hiyo boyfriend wako kwa hivyo ndio mkwe na amani aache kukunywa sana ama hata asikunywe kabisa manake kama ni mtu wa kutusiana akikunywa mara moja je mara mbili je akikunywa siku 3 kwa wiki sasa matusi itageuka sijui ni nini na pia unasema anaongea ovyo sasa atakuwa hata ongea atakuwa tu anaimba ovyo kwa hivyo ile story iko ni asikunywe hiyo pombe anakunywa kidogo tayari unaona vile namfanya kwa hivyo muombe na Rea pia yuko hapa hivi atakusaidia na najua itakuwa tu sawa umlete kwangu tuingize Yesu ndani yake oimore ni gibisho pa winjo ka antiere holo an Cynthia to an gi penjo ni an dhako mar ariyo to nyieka ne nyathine otho
nyika nyathine tho e odno, to odno ema adakie, be anyalo nyuol e odno. Ento onge ne oa konya uru. Iso ni nyaka odhi odno pok onyuol. Tere itilafu me kinde gi odno nikech en odhi odno ka nyathino osetho. Ere gima koro tame nyuol. Jaber kik iluor. Or nyithindo kanyo proper. Ogo rude. In fact, yaw tarbo mar nyuol. Inyuol kanyo, mano en od nyieki maduong'. Gima timre kanyo endo in itin. Koro onge gima maki no kinyal time odno endo. To nyieki no gono be nosea. Koro miyo in ma papa odong'ni. Nyuol ma koduogo, oyudo kipong'o ot gi watoto. Koro mano mondo koro oduogni mondo oriwi ne omanyi kuma donje, to en olawo mana bang' dwar. Gari nosewuok chon. En komero weni loko andi nyithindo kata mana magi. Nyasaye biro konyi bonyuol kanyo kik ibed gi luoro, onge richo, mano onge dhulu manyalo tami kanyo nikech in okendi bang'e to en ng'ama nosea to we odno. Kata ka nyathino otho kanyo endo, onge gima lich. To kato beda beda. Koro beda e odno, chieng' ma koro chwori dwa mondo wuogi to koro dhi to gero ni odi to betie maber. Nerea tiek chenro. Erokamano ne chenro mar dak achana ma tich ang'wen sa 2 pile pile. Nyasaye mondo ogwedh joneno, Nyasaye ogwedh jowinjo, Nyasaye ogwedh jondiko mandikonwa weche. Uyawo pachwa malach. Nyasaye mondo ogwedhu. Yiena mondo agwedhe fundina moro ma nyocha ogona plasta ma ji penja. Ni ai to ng'ama ogo odni. Koro ji tinde kaka wangi siko mane. Nyasaye ogwedhi bed gi tich maler aina no. Nyasacha mondo yawni tich maduong'. Adwa gwedho wuod Nyakach ma chunya ohero ahinya ma Nyasaye mane oketo e lweta. Iluongo no Ywangore. Nyasaye ogwedhi kabisa. To wendo winche kimoso. Nyasaye ogwedhi. Chinja na mose kawuono gwedhi. Nyasaye mondo ogwedhi. Oywa in matindi igwedhi kendi. Yo wacha abiro chama lieta un kanyo yo. Kari kanyo. 0720 40 39 13. Nyasaye mahono mondo gwedhu. 070 40 39 13. Nyasaye ogwedhu warom kendo. Ne ji te maneno chenro ni endi kantiere e boma ma Kisii County. Joluo ng'eny kanyo to nyisa ni nika wan wiwil ga koda kata sama wiwil koda kata sama kori moso ji to wan ok imoswa. Oganda mantiere Kisii gi Nyamira te. Amoso ahinya kanyiso ni meru na dak achana ke chenro ni endi en maru. Kamoro amora ma undi nyaka transmar, ndi nyaka ng'ama gocho na ka transmar to ni in transmar ka bende wadakie. Ero kama transmar en Narok County bende amoso ahinya kendo kawacho ni mondo med neno chenro mar dak achana kamoro amora ma untiere. Nyinga en ni Kokelo wachako rom kendo chieng' tich ang'wen juma manyien e seche machalo kamagi eki mar mondo mi chenro mar dak achana odhi nyime, oganda mondo dag achana ok achadha.